Jokanyo e sekta mar thieth ochiwo ripot mondo mi od bura olok pen chike moko mag SHA ahinya to mamulo thieth mokwongo kata primary health care kaachiel ni tuoche matama kata critical and emergency funds mondo mi chandruok maneno sani odog piny. E twak manobagi kod riwruoge maok mag piny owacho henet, telo mag ute thieth mag ji giwegi kaachiel kod mag kanise ne oyuoro ka ng'ur owuok ni okumba mar thieth mar SHA ok ti kaluwore gi singo mane gichiwo ne jopiny, ma omiyo gikwayo mondo mi otim lokruok kokalo e od bura, lokruoge moriwo lai mitiyo godo e puodho omenda mowinjore japiny ka japiny ochul ne jopiny mondikore. Things are not working the way they were intended to work. And our members are on the ground in communities providing services, and they can see what's happening. Citizens aren't able to get the services. So definitely, it's clear that something is not working. We are requesting our parliament and our leaders to go back to the laws that they passed. So while we think that SHA and the Social Health Insurance Act is an improvement on what we used to have in NHIF, but it has some few things that are not working well. For example, the PCN, which supports the primary health care.